Machiegni kamoro amora ma intie, en thuolo maber mar rwaki e chenro mar Dakachana. Dakachana kaka ing'eyo nyaka abini chieng' tich ang'wen sama chalo kama, ma bende wagoye mbaka mago eko mang'eny. Ang'e ni maendi e Dakachana ma bende koro itimogi kapok oyaw skul. Skunde iyawo juma manyien to ing'e ni Higa ni Nerea otwere, en higa ma wane gi siasa dwe mar aboro. Higa ni bende ma joma odonjo e klas aboro dhi e form 1 e the same same year. Jo form 3 donjo e form 4. Jo form 4 dhi e form 4. Ma higa ni idhi gol ji ariyo, idhi gol jo klas aboro igolo diriyo. En wach malich ahinya. Omiyo mano endo e kaka weche nitiere kuom sani. Ageno ni e thuoloni endi te kamoro amora ma intie in e okang' maber. Ibed ni intiere Nyandwat, intie Milambo, intie Ugwe, intiere Wuok Chieng', kamoro amora ma intiere, maendi en dak achana machiegni ahinya mondo mi wakol weche manitiere. Nere idhi nadi? Angima kabisa Ruoth orita. Aneno ka kawuono in ja Azimio la Umoja One Kenya. Ni mama na nanga na mana ng'iewo koro aparo narwake kawuono. An kin ng'in sama arwake bok aparo Azimio gini. Chiemo narwako law maratong' ikwa ni an jauda. Kawuono karwako law mabulu an ja Azimio koro an kure. Koro kawuono blue ni ing'e ni kata ka ok ni ing'e ni irwake nang'o to ing'e ni sani koro blue ni Nyiso ni an Azimio. Eh, ing'e ni sani koro nitie blue ni akia ni maendi koro iluongo ni moko akia ni royal blue akia ni en parliament blue lakini blue ni wacho ni koro en Azimio en mitiyo kode gimoro amora mar Azimio sani. Kata kamano endo machiegni ahinya to ni timo crusade maber. Eh, eh, eh. Nyasaye notiyo. Ai, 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 ai. Dhano ne kama. Crusade onyonre. Ok ber ber nono. Dhano ogwedhre maber. Abe luongaga. Ah, Nick naluongi wega keta makosa mak mara. Naluongi to in e dich. Onge wach abe nya nitie makongeni kanyo. Koro. Mana e bathe Caroline. To nya nitie be chenro mar duond Luo. Duond Luo gi ng'eni sani koro duond Luo Makongeni en duond Luo ma ok joluo mantiere iye gin joluo molo 230. Giloso duond Luo Makongeni. To gineno gi program mar duond joluo. Koro mano sani olose. To aneno ka nitie chapter mar duond Luo Huruma madwa chakre. Koro chal ni duond Luo gi dwa dhi kuonde kuonde state ka state dhi bedo gi duond Luo mare. Koro kanyo gima giwache gin mana weche mag joluo, dongruok mar jaluo, luo kitgi gi timbegi, weche mamulo jaluo. En kama iwache mar dholuo aching'. Koro en chokruok mar joluo. Koro kanyo nitie duond joluo, nitie duond luo Makongeni, kanyo ema nye antie. Nye nitie mane matumbo moro nyolos kanyo maber ahinya, nye giloso pasaka moro koro ne giluonga kaka wendo. Adhi anyone. In to sechego igo crusade ok iluonga. Alemo. Onge wach machiegni ahinya wantiere kaendi e Dakachana. Kamoro amora ma intiere nitie wach mantie ka iluonga ni Janet a Western. Janet nyapani en nyatok Kodera. Mamwa notho oweya katin to dana emopidha. Ma koro sani osekawa. To jaduong'na dwa dhi nyombo. To kapenjo baba to ayudo ni mamawa ne pok onyuome. Ne pok onyuom, ne pok onyuomo mamana. To ne en emoduong' to matin nosenyuomo. To babawa kona ni okia korgi mama. To dani pod ngima, Nerea konya uru. Koro jaduong' nikech pod ongima, korgi chiege okia, nyathini odak dala gi chiege. Jaduong' ni wuondore nikech ere kaka nyathini ka min gi nosetho, ere kaka nodhi odak kadagi ka wuon gi kia kadagi. Jaduong' no wuondo ji. Koro jaduong' ni nikech nyathino ong'eyo, nyathino odak kadagi. Nyathino oter wuon gi ong'e kadagi. Jaduong' no dhi onyom kadayo ni. Owe nyathi ma nyako no omiye mwandu kata obed ni ok opidhe mano rembe. Eh. To owacho ni korgi ma korgi min nyathini okia. Mano ema koro owuondore. Mano gima koro tek e wach ni okia korgi min nyathini. Owuondore. Kata kodwa ni odhi onyombi to nikech ing'e ni koro gima idhi nyom kanyo to gima lich ahinya onge itero ga tera dhiang' moro inyalo kata mana inyalo kata kawo mi iwite barabara kuro. Wito to odhi olim maro maro pod ngima maro pidho ne nyathi to dwa miye dhok obed ng'ama wiye liw. Eh, koro odhi odwoko chal gima odwoko ne erokamano e pith mar nyathi. To okia ku. Nyathi ma nyako ma ondiko ni wuon gi kia dala ka negi ni, dala gi min gi ni, ong'e dala gi min gi, oter wuon gi kapok odhi nyombo. Odhi ong'e dala, kata osiemne asiema to oduogi to okel gik moko. To ma ng'ama ma ng'ama tije tek manade ni en nyathi manyuol ma koro nyare ni Dhi tedo. be osedhi tedo en okia kuma Mano ne en gi chuny achaya gi dhako nochayi. Ing'e ni ka dichuo ochayi to ochayi maber, ochayi mokia kata dalau, jodalau be ok kia be kowuok to owuok ka nyathi. Koro step mokwongo idwa ni mondo mi jaduong' ni odhi ong'e dala gi Correct. Nikech ok dak osemb dhok to kuma odhi gi dhok okia. To kotamre mano ok onyalre nikech nyako ni kodwaro wacho ni dagi to pod ngima mopidhe. Okay, ka ok onyal dhi kane kane nyako ni to ting' dhiang' oter. Nikech obo neno ni mano process maduong' odhi oduogi oter dhiang' okaw ka dhiang' straight away oter. Kochopo e gweng'no, gweng' ka gweng' nigi skul. Ochopo e skul mar gweng'no, openj dala gi nyakoni, nying wuon dala. Ka ng'ane ka ng'ane, kong'eyo owete gi mamani, oluong dala gi ng'ane ma ka ng'ane. Oter dhiang' mondo ogony nyare no nyombi. Owe bedo ng'ama pache nindo nikech nyakoni dwa miye mwandu to be ok opidho. Koro oyie ayie odhi onyombi okaw mwandu. Ok to mare kata kok opidho nyathi. Kata mare to gimotimo no nyiso chaya. Nerea, baba baba monyuolo nyathi gi baba mopidho nyathi, ere wuon nyathi? Malong'o. Monyuolo nyathi to e wuon nikech mano to rembe, lakini nyaka ong'e ni nyathino to ok opidho. Koro kata ka miye to miya miya nikech miya miya bora. Miya miya. Hapana. Ok miye ni en okonye. En ni ka dichuo cha dwa nonyuom nyakoni to nyakoni koro owacho ni atim nang'o. Koro otero atera mar erokamano nikech mondo ng'at ong'e oter. Ologo bura makare. Eh, to awachni kata nyathino be ok mor. Ok omor. Ka wuoru monyuoli kono kia dala gi mamau. Iwinjo ang'o? Ka en nyathi ma sharp, ok omor. Otimo atima ni mondo okal, owuog oko. Mondo los en los kare. Eh, eh. To wuoyi chopo kama nyuolo nyathi ma nyathi dongi. Madhi tedo. Eh, lakini nyalo bedo ni gitimo osiep. Samoro ne en osiep mama no, ok ne gin joma nopango ni nyuol. Kaluwore gi statement mar nyathini, nokawe. Nokawe. Eh, odwa wachno ni ba ma wan osiep ng'ato to ng'ano nonyuola. En kata nonyuol ich simba. Eh, eh. Mano ok en ich simba, Ah, mano mano ah, kendo. okaw dhakoni to nochaye. Samoro dhako be ni pala wayo. Ma be gima samoro onego dhakoni ok ding'e. Mano ok wabedonje nikech mano to ok okelnwa mondo wawachi. Okay. Ok wabedonje. Eh, koro mano e gima nitiere Janet, iwinjo gima onyisi, inyalo dhi ikaw babani mondo otem matek mondo mi oter gimoro dalau. Oter gimoro Ka kod nei. mamani eh, mondo mi oyawne. Nikech nyakoni be ok nyal nyuom kok nonyuom min mare. To jakoni be aluore. Odongo ka dagi modhi as far as manyo wuon gi. Aluoro nyathino. Wuon to nyaka imany wuon. Ema nyisi ni aluore. Mano gima ber. Otimo maber. Erokamano Janet, apa ni iyudo manendo konyruok kanyo. To ka wadhi nyime, an Samuel Okelo Abonyo from Kisumu West. From Kisumu West Seme. Mano gweng'i. Ema to location na. Jadhot, jadhot, iwinje? I stay in Nairobi due to work. My father died and was buried in Kamenya. Hmm? Not Seme. My father died and was buried in Kamenya, in his land. Koro jogi ne gidar gidhi dak Kamenya. To ma en Island. Ma wacho ni en Kisumu, en eh, from Kisumu West Seme. Baba gi wacho ni en odak Nairobi, wacho ni baba gi ne otho moi Kamenya e lope. Nong'iewo lowo lowo kuro. But my uncle, after a long time, have passed Through thick and thin. Kizungu eh, kizungu koro lokore kizungu mkuti ka. Okay, my uncle, after a long time, I've passed him, claimed that the land was his. What should I, what should I do? Help me. Pane magi weche milaro koro wuon wuon gi otho to koro owete gi wuon mare. Kawo lowo. Koro kawo lowo. Gimotim kaendi ka kanye muike babane to mano en lop wuon mare. Nitie joma ong'e dongo mong'eyo wach lowo. Emomiyo lowo kinyiewo ga pile pile to nyaka bedie joma nitiere joneno witnesses mm. niya ng'ane nonyiewo lobni ne wantie notime kama ne wantie ne singruok otim kama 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 mae kaka ne entie to chief bende nitie mane nyaka bedie sama itimo wach mar lowo. Koro miyo kama onyalo sike gima iluongo ni reference to this sale mar this land mondo ong'e gadier lobni en mar babane ka en mar babane koro odhi omany surveyors surveyors gi obi opim puodho ne Ikwongo itim search. itim search. Surveyors ema koro biro telo ne gimoro amora manyaka chop kuma koro kae title deed mar puodho no tayo biro bet godo. Koro uncles gi gi wigi biro kuoto gi we puodho. Gin be kata ka pok wigi okuot gin joma richo. Gimanyo nyithindo nikech wuon gi osetho. Donge anyuola anyuola to en kamano. Nere be kaka wach lowo ni en gima bende thago chuny ji. To onego ji be. Eh, lowo ji ohero dondi mag lowo mang'eny. Kama mathin kama nyalo kelo wach e kindi kata gi ng'ama bende watni kata mana wadu miwaro to ang' mularo. Kama ibo ike ng'ato to rom gi mesani. Koro pe ji gin agina wuoro mar lowo ni nowacho. En eh, lowo jachien. En gima en ga ena kamano. An Moses mamana nosenindo an e chogo an e chogo. Achielo dala maloro gate. Nitie makosa. Mano dala ng'a? Jonyuol nosenindo te. Ochako chiedo koso nwochielo e wi chiel? An Moses, mamana nosenindo. An e chogo. Achielo dala ma aloro gate. Nitie makosa? Aneno nikech en chogo, mano dalane. Oloro rangach nadi? Rangach oloro ka. Oh, mano an aweyo no oloso rangach oloro go kiful. Dala nyalo jonyuol nyalo tho midong' e dala kendi. En lopi koro. Nikech koro ka joka nitie kacha in ma koro idong' kanyo. But kata ka en lopi, ranga joka ok ilor. Ah ah, an ka nawinjo mopogore. An awinjo ni kosechielo dala to loro rangach, yani oloso rangach to ogo kiful. Mm. An kaka aneno kondike, achielo dala maloro gate. Koro ng'e ni kapo ni oloso kuom dala mar mamane gi babane ni endi, mane jotho ni endi, ok onyal loro rangage. Inyalo mana loro rangaye. Koro kapo ni oweyi e dala ne rea, gima itimo ga ni a, igo rangach e bathe kamoro. Mok iriwe gi rangaj babani cha, kata ka in e chogo, ka oweyi e dala, to ok nyisi ni koro dalano koro mari. Ibende itemo mondo mi iket gi mari man ligala ma koro kama iketo ni en rangayi cha, kata igo mana otuchi e kor chiel ka babani, mano koro e rangayi. To ok inyal bukri niya, ni koro ni ichiel dalano te milor rangach. In to ng'ama omiyi thuolo machal kamano. Dongo kia momiyo biro mondo ikonye. Ok itim mano. Ka wuoru en ka wuoru in gima iloro ne rangach kanyo endo. Kata bed ni ji osetho kanyo morumo te. Gunda dong' ga. Koro gunda no endo in lokne mana gunda toki matin. Kiselokone toki matin to koro dhodi orie kama biro bedo rangayi. To koro mano e kaka in igedo. Koro in dalani kanyo koro ichiel achiela kanyo to koro Ket rangayi. Ket rangayi mondo mi koro rangayi ne mondo koro kero tilor. Ok inyal luoro dala michiel miluor kamae. Piny masani tinde ji timo gik moko mabeyo. Ing'e ni chon ne onge sing'enge. Tinde gima obiro ni sing'enge. Chon nikawo juok. Ikawo tuoro. Nerea. Tuoro atuora makonga ma, ma, ma sisal. Eh, ma sisal ni tipidho. En ma en mani en mani ipimo kode kiepe kinde machon. Oh. Koka mano tikawo ojuok. Ojuok be ne ber. Inyalo wacho niya, ojuok ma kama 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 kama. Chon ne onge beacon. Koro magi gik mane itiyogo kaka beacons chon. Kae surveying be ne onge, ne ipimo lowo ni lobni a ka nyaka kacha. Mar ng'ane? Mar ng'ane. Sani koro tinde sing'enge obiro, koro wa misuse sing'enge. Ok nyis ni wawe kitwa gi timbewa. Ranga babani en ranga babani nyaka imiye luor. Ok inyal wuok ni koro kiny lokri koro chiela, in koro ichielo kamoro amora ma nyaka ang' rangach bende idhi michielo. Kata odong' gunda, odong' adong'a gunda kanyo endo. To wach en ranga ng'ato oseluongo nying ng'ato kata gibed ni gisetho ma giserumo. Kanyo pod wach nitiere. Kapo ni nitie kata mana nyiri madwa biro kata migogni madwa biro ka sano to giketo mana tent kanyo to gibiro gibudho e gunda gi kanyo to gia. Mak mana ni niwacho ga ni e gunda nigi jochiende mang'eny samoro. Ji ok ohero budho e gunda. Inyalo mana pure. Gunda be kipuro nyaka ing'e kipuro gunda. Gunda opur apura chadha. Iwinjo? Mm. Sama ipuro gunda, nyaka ing'e ni kaendi ne nitie liel. Ka ne nitie liel, liel ok pur wi liel. Mano, mano en luor mano mi the dead. Mm. Koro gi liel ok pur, mano endo en kwer misiro. Eh, wadhi nyime. Kevin, lemna ayude nyako an kuoyo kotieno. Kevin mondo ilemne oyude nyako. Go agoya chongi piny ilemne Kevin oyude nyako. Nyasaye mi Kevin nyako. Nyasaye ne omiya simbana, simbane ajote to kuom mano jaoda nolima e simbani ma watedo. Kapok en owuon pok otedo gi jaode. Konyauru an Odhiambo kawuok Kisumo Nyamasaria. Winjo gino? Emomiyo inena ka ng'iyi. Anuoyo. Saye ne okonye gi dhako. Osiepna nomiya simbane. En e message misomo cha? Eh, osiepna nomiya simbane. Iwinjo? Ajote to kuom mano jaoda nolima e simbani. E simba ma ok mare. To chiege olime. Ere kaka ne en gi dhako to onge ot odhi ka ng'ato to chiege lime. Donge ji kwaga nindo? Okay, to donge nindo kikwayo ka in gi chiegi to nindo anindo koro? Gi chiegi gi nyithindi. Koro winj ane wachni. Osiepna nomiya simbane, ajote. To kuom mano jaoda nolima e simbani. Ma watedo kapok en owuon pok atedo kapok kapok otedo kapok otede gi jaode. Paro. Konyauru, an Odhiambo kawuok Kisumo Nyamasaria. To notedo nang'o? To Odhiambo notedo ang'o e od ng'ato? Notedo nang'o? Nikech obo ng'e ni mano kama okwayo. Jali bo ng'e maber ni pok notede. Ere kaka otedo kae to obiro penjowa ka nwa nyise gima otim. Nyise. Iwinjo gobo obe chal ni ochich gi gini kata jandiko nogo ni obe ochich opa ni gini samoro ok ber. Ohinye. Ok ohinye. Yani ohinyo chunye. Ohinyo chunye. Kaendi gimoro ma dibed ni nyalo maki nikech kapo ni en osiepni asiepa to onge shida. Osiepe nyalo bedo. Simba ka bende en kama wacho ya ni yawuoyi lemo. Vijana rade. Vijana rade. Kanyo bende ma vijana ng'e kaka gibayo. To ento ne en gi jaode ma gibiro ma gitedo ka. Koro wakwan niya, ichalo ng'at mane odhi okodo Odhi gi nyako olime. Cha ot eh. To oketo lakini next time kik idhi e od ng'ato ni koro kichako buko igo kende e od ng'ato. En makosa to ng'ani en jaode pok otedo simba ni. Kata en mag kata in mage gas yawa luor e od ng'ato. Luor e od ng'ato kaka koro dwaro luor kato koro ok oket ni luor en chik to en luor. Luor ber ka ng'ato kidhiye to ibedo ng'ama dembre ok ni koro ki Igo dakuon ka idwa tedo mi chiem e od ng'ato. Inyon ka inyon kichal guok ma jawuoro. Iti onge simba. Simba otami gero to in gi dhako idhi kwa nindo. Ok en gima ber. Gino gino to onego ji lose nere. Piny masani gidhi kwa nindo. In fact, in kijana to sawa. Higa ma wantie go ni, nek tho. Ing'e ni gimoro ka gimoro nigi ndalone. Ooyo, ng'ato nyalo bedo ni pod otin, oonge nyalo mar kata gero simbano. Wanyalo winjo nikech en to onyalo kwayo kata kowadgi moro. To koro ma ng'ama odhi odhi kosiepne kata kowadgi, ma kosiepne. To en gi dhako be, dhako ni obiro gi nyithindo dwa tedo. Koro kiji koro chwo ma onge simbni. Wuo kodgi. Ah, isewacho ni dichuo kata ka onge simba to ber chiemo no gedo. Giwacho ka sani sani sani. Awacho nang'o? Ni simba to ng'ato nyalo kwayo nikech pod onge kaka ogedi. E, simba inyalo kwayo. But ber kikwa simba to sama koro inyombo minyuomo nyar ng'ato. Onge gima rach ne dhako kaka dhi kwa nindo. Ni dhako ng'e ni gidhi kwa nindo ka ng'ato gi chuore. Kwa kata mattress kata onget to kik ikwa ot jowadwa tho. Ok ber ne dhako. Dhako dwa ni kobiro to oyudo ka simba ni nitiere. Odi. E, oloko odno mare kanyo emikete kendo. Oneno ni koro en dhako en gi ode. To midhi kwaye nindo niendi, ondiek luoro onge, dhako ni chayi. En achayi moko kata kok onyisi. Igoni dhako ni opedhe kaka pet nyone. Eh, to kaka idhi lawo koda nindo to ang'ama chiegi. What do you mean? Ang'o motami timo mari? Kata keta keta kata malit osiko moro kama mondo idonje. Mondo dhako ni wach ni ah, ma en oda, abro muono, abro loso. Apedha nyachon. Eh, apedha, eh, opedha apedha. Ah, ah, ema kono opedh mabati. Okaw ang'wen moko. Malito osiko. Iluongo ni malito osiko. Eh, kata kata punde chalre. Kata linyo. Iluongo ni linyo. Linyo be ipedho ga kamano donge. Koro ng'ama dichuo tem mondo mi ibed gi simba. Simba ni gima ng'ato gero ga chon kata kapok ochopo kinde mibiro kendo. Nang'o? Mar mondo mi kata ibe samiya kata kapango kata king'ama tiyo. Tiyudo kama ipumzikae. Idonjo tiyudo ka inyalo nindo kanyo ma ang' nindo romi michung' milos gigi, osiepeni bende kobiro limi yudo kama gigoye mbaka, yudo kama gigoye kodi mbaka. To in mosiepeni obiro limi kama gigoye kodi mbaka onge od mama. Kok isieko e od ng'ato gi chi gi nyithindo in kok itedo. Ah, mano to tabia mbaya, mano to tang'o yini. Dhako be isenyuomo. To dhako ni ndiko ri. Chiegi nogo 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 no. Sama nutedo od ng'ato, donge ni ma od. Dhako ang'o tim nang'o? Donge en samoro gimonyise mang' notim. Dhako gima ang' otime onge. Koro aparo ni Bwana ni onego bed ni wariere kode wach achiel maber niya. Ger simba. Gima itimo marach to onge, but en wich kuot kuomi gi chiegi, dhako biro chayi. Ng'ama dichuo kionge simba, dhako chayi. Koka dhako rach kochayi, dhako rach kocha dichuo, piny ochami. In simba ni no ber, kata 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 nindo mana e pari simba ni no, to simba no nitiere. Gino gima duong'. Iwe sama ia oko mibiya bayo, idonje simba ni kanyo. Ok chuno nyaka ithagri gi jomalo. Idich, ibiro saa auchiel otieno nindi. In idich timo mana gigi. Samoro be iluongi ni ang'ane. Magi penjo ang'ane tinde ji dhi kanye? In ina tiye? In ina tiye. In e odi. To gini ma sasa kidonjo ni tiliyo to iko kona od mamani. Kia kanyo to irieko midhi lawe nindo. Okaso madhe. Wuoyi ber gi simba. Mano e wach mantiere. Wach machielo mantie kaendi ma adwa ni mondo amedi kapok wadhi e yueyo en ni bende ma nitie wach moko madwa ni mondo An Evans Owiso from Ugunja Umala sub location. Appreciate a lot gi puonj madhi mbele sani. Mak mana ni ber mondo mak mana ni ber mondo ibend Ijisalimisa. An mana ting'o bada akia somo kuonde kuma kochopo to tek. Machielo mabiro keto kaendi en ni Dakachana wach mantie kaendi an Cynthia kawuok Siaya mamawa Ah, to jogi kawuono ndiko ang'o jowadwa? Ok somre ya. Mago ok ondik ni gima nyalo somo. Ah, amosou Nika kod eh, Nerea. Mapa ni wasetimo. Wasetimo ento noseenda anene kaka osome no. Chako ni chako duoga duoga. An Salome amor gi chenro Nick. Erokamano Salome, ok wacho ni ia kanye, ok wacho ni imor gi chenro kintiere kure, mak mana iwacho ni imor gi chenro miketo thumbs up. Aya. Eh, an apana chieng' koso chieng' ya kan game. Eh, nang'o kawuono. Nick, gima ang'eyo ni higni go ng'eny. We wadhi e yweyo nere. Kendo gik ma ji ondiko gi. Akia no akia somo akia no bet nang'o. Otamo wang'a kawuono. We mondo mi wadhi e yweyo. Ka waduogo wadhi nyime. Wachak wang'i kendo penjo moko mobiro maber ber ya somo. Ji akia ni ndiko bedo ni tek. Nang'o? Dholuo ang'e ni tek ndiko to kidwa ndiko dholuo ndik andika mayot minyalo to kaneno ka ok inyal ndiko to mi ng'ama onyalo ndiko ni ondikni. Dho weche gi moko nitie ma private ma ng'ato dwa mondo mi ng'ato ong'e ni indiko nang'o. Mak mana ni tem indike maber. To samoro inyiso kama intie gi kama iaye. Hashtag en dak achana. Wadhi nyime kaendi gi weche ma dongo dongo mantie ka mapek. To sama waduogo wadhi nyime kik mondo mi idhi mabor. Pod en mana dak achana chande. We mondo mi wago pi matin obud duondwa ka wan ka gi Bishop Olemna dakika moko ariyo kapok waduogo. Machiegni kendo ka koro wachako wariwre kodi, kel mana ote, kel mana mago eko magin duoko magi mag Dakachana. Dakachana dhi nyime kendo wadhi kare. Wasegolo moko mane tamowa somo mane ondik gi dho chi kande, koro wadwa somo dholuo apani chal ni joma nye ndiko go eko nye ok ong'e dhokni maliw. Samoro kidwa somo gimoro on air kae, ber king'eyo ni idwa somo ang'o. An iluonga ni Rose, an nyar TZ. An Nairobi Kibra. An Nairobi Kibra. Ka an ka an rwakruok maneno e Kenya ka olichna to ok ber. Kiujumla kuom mon watemuru watemuru umo duk en gima onego oluor. Oh, mano wuoyo kuom leso. Mano leso. Mano mm. pani chieng' mane wacho ni mm. twech mar leso cha. Mm. To en nyar en nya TZ. To injo kulos ni TZ koni pod luor nitiere. Pod kaka mine rwakre rwakre maber. Onyo TZ gi UG. Injo ko wacho kata mana gik moneno sani lich ne Kenya ka. To moloyo kuom mon. Moloyo kuom mon. Omiyo mon weuru wuotho duk. Kata nya TZ ni be nyako wadu. To oywagore oywagore e mbeleu. Kata ni nyako ma okende koni koro ong'e gadho dholuo. Koro ochako gadho dholuo matin tin. Onge wach, an Ambrose Wandiga wuod Gem Kodiaga, twak ber. Erokamano Ambrose. Oimore uru an Joseph, adwa nyako manyalo bedo ja higni 20 nyaka 21, obed gi nyathi achiel, konya uru. Mano Joseph dwaro nyako mantie between 20 and 21 years, obed gi nyathi moro achiel, mano ber. Nyiri man gi nyithindo Chuo moko ok dwa nyiri mana gi nyithindo, ma dwaro ng'ama nigi nyathi. Koro tem itudrie kod wuoyi ni en Amos Joseph. To Joseph itudruok kodi makata namba ni miketo onge. Ing'e ni sama ang' ko nyiri dwa chako chando Nerea ni ere wuoyi cha to namba ni bende onge kaka inyalo yudi. En gima koro onge. Kidwa Mano nyako, ketho kinde brother. kidwa nyako to igolo full details magi. Ma wan ema wabedo ok imi jogo. Koro wang'eyo niya, wanyalo chopo kuom nyakoni to watudi kode. Morris kawuok Kisumu Otonglo penjo ni penjona en niya, penjona en ni imiyo chiegi simu to kane odhi dalagi odagi mako simba. Jano ng'iewo ne chiege sim. Owacho ni imiyo. Morris wacho niya, Morris kawuok Kisumu Otonglo penjo ni imiyo chiegi simu to kane odhi dalagi odagi mako simba 3 weeks atim nang'o konya uru. Okoro odhi gi tiende. Chano osewe bwana. Nitie kaka nitie puodho mipuro kode kanyo. Kanyo endo ing'e ni Ka oseboli ni pangla. Oweyi e stage. Fare be onge. Otem matek mondo mi odhi ojoke nyako ni dalagi kuma odhi. Kapok ogo step. Moro dalagi kuno be onge to be isegocho dalagi nyako ni monyisi ni en dala. Ok ogocho ni chiege mondo ong'ego to chiege ok mak sim 3 weeks. To koro chiege ni en dalagi dalagi nyako ni simu ma en go kende en mar chiege ni. Donge ja nyako. Onge ore moro man gi simu monyalo. Donge nyako cha owacho niya. Ni wuon gi kia dala gi min gi. Nyiso ni okia jodala no te. Jali be dibed kamano. To ere kaka en chiegi? Donge en kinda kode ok kinda gi jonyuol jodalagi. Mano mara. Nere namba ni kende ma mbewa ni godo ei ei ka jaduong' Rufus. Rufus Agola. Ah ah, awacho ni Duoka penjo ma penjo mana mar riere tir. Ema wacho ni niya. Jaduong' Chuo moko. Mr. Mbewa. In emisomo wach kama nyathi ondiko ni en Western. To babagi ka nyicho odhi openjo ni boss nyuomo min. To koni kata dala gi min gi emokia. Ok ema temo lero. Mago to koro mago to koro gik mokethore. Koro wacho gima ber. Igone mowuore. Mago mowuore. Openjo ni dibed ni jaodi dibed namba di kende ma en go e dalau kata nyaminu moro. Donge samoro lu en go to luor goyo. Odwa ni in udhi kodi Three moriere. weeks to chiegi To samoro be chiege ni no en en mama ma, ma jaoda kone miye conditions ni kayudo ni goche ni jadala wa moro. Ko chuo moko be luor kamano. Kosemigi warning kamano to ok otim. Mano koro siemo ng'a? In aina ma chuore. An chuore. Kayudi. Hey, ni igocho dalawa. Ka jogo we jou. Mano dhako, mano dhako siemo ng'a? Dichuo ma chuore. Mano nyalo. Dichuo be kon mam, mam ok abi timo kamano yawa. Mano koro isiemo ng'a ka in nyar ng'a? To konyar min gi gi wuon gi. Isiema dalau koso isiema dalawa? Ot mudake kode. Ai kisesiema? To ok mam, mam, mam ok abi timo kamano. Ondiek, ipenjo penjo mok kony. Adwa ni mondo mi ng'ama ache pile ka ma joma chuo obed joma chuo. Ma en chiegi kose ng'ama idak go? There's a big difference. Between chiegi to gosiepni. Osiepni, osiep be nitie. To nitie ng'ama idak godo. Udak adaka, ubiro dak adaka e Eh, to odi nitie ng'ama kanyo. chiegi. To kata mudak e odi kanyo, dak adaka e odi kanyo, en ene odi kanyo. Dong' nyaka omiyi luor. Ema ema koro awacho ni koro koro wafontie wechegi. Nitie ng'ama osiep, boyfriend girlfriend. Ah, ulimoru ga kamano kamano. Ae koro nitie ng'ama idak godo. Ma koro ing'e ni koro en more than boyfriend girlfriend. Ae koro nitiere jaodi machiegi. Gino nyiso jomoko kata mana mako ngeni. Anyiso ji ni sama ji fulre, fulre uru ful. Wacho niya, an an ng'ane ng'ane, awuod kama kama, akendo nyar kama kama. To kaka to wuok ni penje ni, kipenjo joma chuo, joma chuo ok dwa fulo wachni. Ni en ni en ni en nyang- dhako modak e oda en nyaka ma kama. Matiende ni mano ok ikende. Sama ifulri, fulri ni in or. Kiyudo kiyudo ng'ama wacho ni modak e oda, ng'ano kata gidhi mana lemo gi chiege. Chiege ni chien to en en mbele, kata en chien to chiege ni mbele. Onge kuma ji oriwre kanyo. Onge. Onge family kanyo. Omiyo sama ng'ato wacho ni ma in chiege kata in chuori, nerea gino is loaded. Opek to winjore to en gi teko. Gino ok en wach miting'o ating'a. To bende en gi luor moro. To luor nie iye kanyo. To mondo mi ichop kuma ng'ato luongo ng'ato ni ma en chuore kata ma en chiege. Ma chiege. Nerea gik ma jogo osekadhe motimo kanyo endo maluwore ma chik dwaro mondo otim gin gik mok tugo. Omiyo magi kidwa wacho ni chiegi osedhi kamoro 3 weeks timanye to simuno minchi inyiewo ne to odhi gi simuno. Dalani kanyo be ng'ama ise contact nikech an ka jaoda odhi dala sama giwuok no sama ang' gidonjo nyaka ni gidonjo. E odonjo e oyudo ka jodala nitie maber e mama nitie maber e gintie maber baba be nitie maber sawa. Ochenago nitie maber sawa. Donge koro mano, mano koro mit. Kinyne kata bang' lamo kata nyaka iwinj ki nyathi dwa loso gi babagi. Ah, daddy, ah, tumefika tuko hivi hivi nini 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 kamano. To in maendi osimni taya. Nyaka ne ji donji. Jumbe koro adi? Kendo nowuoyo gi paro ni gino to odhi timo. Ok kik ipar ni gino poye. Mano gima noloso. 3 3 jumbe adi? 3 3. Ndalo 21. Koro ibi ipiedho wiyi kama ibete ni chiegi nodhi thurgi. Ni kae to wacho ni wakonye. Idwa konye nang'o? Koro wan wakonyi nang'o? Wabi wamiyi fare mondo idhi kuma chiegi nitie kose? Nikech mondo iluong ng'ato ni chiegi nyiso ni en ng'ama inyuomo. Correct. To ng'ama inyuomo nyiso ni en ng'ama isedhi dalagi ing'e dalagi. Nikech sama oro donjo to joma dwaro namba ng'eny, miya namba, ikaw mara, wawil, abiro gochoni. Ok nyal koso kata mana kuom yuocheni mani kanyo ma nyithi gi jogi. Nyaka bed ng'at machielo ma bende jakori. Jakori ok dibed ni in ji ok dwari te. Ni ji ok dwari te. To kata mana mama, ka mama ok dwari baba nyaka bed jakori. Achiel kuomgi nyaka bed Nyaka iyude ng'ama bende ni kori. To in maendi kaendi mach otho en area. Kanyo bende nitie dhako ma iluongo ni dhako. Bwana nyani wuondi tibende we luongo nying bedo ni in chuor ng'ato kok in chuor ng'ato. Obed sharpened, owe we nindo e ite, wiye owe nindo ahinya. Joma chuo, we mondo apenjue. Ji adi man gi mon to gin musumbni? Apenjo apenja. In gi dhako to in misumba be iwinjo ahinya ka donjo? In gi dhako to waketi category mar misumba. Gin ji adi? Ng'eny. Nikech? Nikech kama intiere kode ka niendi, gima omiyo claim ni en mari o? Onge. Achiel kuomgi? Achiel kuomgi ere kia kata dalagi kuma nitie. En moko ma koro ni wacho ka nyathi osenyaka nyuol penjo wuon gi ni baba mama mama korgi ni kure mondo itere kata dhok. Ni baba wakia kuma noaye. Richo richo maduong'. I mean, mano in msumba. Richo maduong'. Mar ariyo, Nerea, seche ma ing'e maber ni in gi dhako, dhako ni endi nitiere e bwo chik mar ng'ama dichuo. Kidwa dhi dalau to owinjore niya, in dhiyo, inyalo dhi chakre Monday nyaka Friday, make sure ni by weekend untie ka. Eh, mano koro ing'e ni koro en gima uwinjrue. To kaluwore gi luor ma untie go kindi gi chiegi. Bende en chik. Bende en chik bende e yo moro. By chieng' ma kamaendi, make sure ni iseduogo gi nyithindo. Mano endo ing'e ni koro mano endo in chuor ng'ato. To ka in mari ni endi en pala wayo en kane osewuok to odhi to oloro nyaka simu. Pod iluongori ni in gi dhako. Omiyo kanyo endo go X, in musumba. Machielo manitiere en mana rieko ne wacho ni koro isiemo wang'i cha. Ni ka iyudo kigo simu dalawa, ondiek in musumba. Koro wasumbni ng'eny modak gi mon. Ni in aina gi dhako to in misumba. To awacho atiyo gi dholuo mar ni udak adaka ok ni en chiegi. Ng'ama chiegi dhako be very intelligent. Kisedhi korgi mitimo gimoro amora mondo bed ni itimo korgi. Nere dhako no kata bed ni ochayi, nitie kama ochope ga chayeno. To dhako mong'e ni magi to wayora ayora magi eki. Wayoro Ni namo bar wayora ayora. Namo bar wayora mar Musa cha. Koro mago ema ng'iyudo ka koro waste a lot of time gimotimo onge gima ema koro ineno koneg ne ng'ato simu. Dhako samoro ni kadichuo. Owada, owada, owada. Ma dhako madhi kadichuo machielo. Nikech wuoyi ni be onge gi confidence mar go simu korgi nyako. Wan wapenjo wadak achana ka. Mondo koro wakonye kaka odhi korgi. Owinjo konwa ni kata nyoka jodongo asegochonegi to ok gimaki. Or gimako to gidagi nyisa kuma jaoda nitie. Or gimako to akwayo gi jaoda to ok gimiya. Bas mano wach modhukono maber ma ng'ato winjo tiende. To in mae ichalo ng'ama ichalo ichalo muofu momuodo nyoyo gi joma neno. Oganda iyiero iketo kando tiweni mana Iweni banda. Koro chuo nyaka a e weche moko manono. Bende ikendo koso in misumba modak gi dhako? Bende ikendo koso in misumba modak gi dhako? Ma en gima duong' kabisa ma nyaka wang'e kaendi. Omiyo formalize your marriage we mondo mi obed gi power, give it power, miye relevance gi value by making that woman your woman. Mondo mi ka igolo duol to kata jokware wacho ni eh wuon ng'ani ogo simu. Eh wuon ng'ani eh eh eh. Eh, eh, eh nereko kimako simu ni pod iluokri simu ikeli mana e bafu wuon Nancy ogocho ka los kode iwe mana wang'i gi gi tawel komondi iwe luok kando iloso gi wuon miaurane miaurane eh miaurane en ang'o mokethore To maonge gimoro ma serious ma attached in terms of value. Ochi ni simu no kete kanya awinjo. Be ochanda kayiem neg sime no. Eh, awinjo. Omiyo joma chuo ma koro siri makwalo no ka joma mon gi obet winjo. Dhako mibeto go kanyo no endo. There are things ma nyaka itim e ngimane mondo mi bende ikawe mondo mi ong'e ni in chuore. Ma kodhi kamoro wacho niya, an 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 nya kaka iwacho ni nyaka nyikela ma otedo e piny mar Karachuonyo Kauma imin Karachuonyo nikech gik mane osetim ne dalau gi jo Karachuonyo nyiso ni ikoro imin Karachuonyo ma kata koro ichung' ifulori tifulori ma jo Karachuonyo wacho niya ma to en jaowa ma, ma en chiwa to moko nitiere ma korgi nyako ni ikia onge kata wadgi moro ming'eyo un ung'eru mana ji ariyo tu Sime in go nembni adi? Mari gi mare igik. Gima nya ketho ni dago kode weyo. Nyako in bende dichuo madwa keti tuoya ni dalau bende ok odwa ni mondo odhi osiko postpone ni wabro dhi wabro dhi wa mondo aikra maber wabro dhi onge chieng' mane ikri maber mar dhi kod gi chiegi maendi gima dwa mondo anyisi ng'ama dichuo onge chieng' mane ikri maber mar dhi kod gi chiegi pangi tiket ni Nyasaye tilem tidhi idhi Panga panga mar fitina. Eh. Ride ride wiyi kipange. Tiket ne Nyasaye. Nyasaye ok bi weyi mok okonyi. To kiketo ni luoro be ikete iye. Ni koro ka ng'adhi to ang' one nadi. Be kia ng'a Aonge kata gimoro. Aonge kata gimoro. Ondieki obedo abeda kamano tiend ni onge dhako. Aya chaye donje. Dhako kosechayi. Kwisha. Koro inani. Bwana. Openjo penjo moko ok onyal duoko. Jaodi ni kuri, ni odwa penjo kuma jaodi nitie. 3 weeks dhako owuok kuomi kia kuma dhako nitie. Simu to loro ni nang'o ratego? Simu be inyiewo to dhi olorni simu. Dhako ni osepimo wiye moyudo ka in ng'ano endo ma onyalo tugo kod onyalo tugo kod pachi to that extent. What you do, talk to the family. Nyaka bed ni nitie jokorgi nyako ni ming'eyo kata ng'at achiel nyaka bed ni ing'eyo. Kata jagweng' gi mosiepni e town kanyo. Tibo yudo ka gima timre kanyo en wach mok ni kare. To kapo ni nyako ni odhi por, ni samoro pok ne nyuomre mondo mi onyuom nikech mon dhiga ka por, oyienu dhi ka por Ah. mondo mi onyuomi. Kidwa ni onyuoma, mano ok adhi por, adhi adhiya dalawa to abet abeta mos nyaka obi. Eh, donge ore koro mar fitina cha, koro wacho ni an koro chieng' mibiro dalawa ka. Wawuoyo wadok. Eh, ma koro wabo biro to ilos gi jonyuolna to wadog. Mano dhako madwa tedo. To modhi moloro simu monego taya. Mano jakom, adwa mondo mi anyisi ni kanyo endo nitie Nyambo hali. nitie gik matungni to tuomre e iye kanyo. Odhi agile no gik biro tuomore magore piny matore. Nyaka onen mos nikech kanyo gino dhi thagi. Otherwise kapok kapok iloso kod jo korgi nyako ni we penjowa. Contact your in-laws mondo ginyisi gima nitiere ka nyako ni dala kanyo mondo koro gin koro ang'o matimi kara min madala kani koro kichak kelonwa wach niya odagi duogo to osewinjo ni en dalagi koro eka wanyisi ni bana kapok inyuome dhi nyuome kapok idhi dalagi dhi dalagi kapok itero yie Samoro kata liel moro notimore ne ok idhi. Eh. Songa mbele. Jipange. Mano e wach mantiere. Koro wan kik chak kelo wach mar ni 3 weeks kuma dhako nitie ikia. Wadhi nyime. Nerea, chuora ne otho. Bang'e ne ayudo yura moro agologo dalana. Bang'e ne aloko ot. Kuom hawi marach ne wawere kapok atieko ot. Sani adwa go tado. Anyalo goyo kata aonge dichuo. Upenji penjo moriere tir. Koro ok ng'e ne ka ne en gi dichuo mane ochako ne ot. Dichuo mm. oringo weye. Dichuo oringo weye. Koro penjo ni bende dogo tado ka dichuo ni onge. Hand over the case to you. Kini be isino dhi olem. Uduong jo kanisa gi pastor mondo mi ogone tado. Mara yudo pastor modhi idho tado mar ng'ato ni pastor ni ni pastor ni idho tado mar ng'ato ni goyo. Yabo mapenji kibedo dalani ne abiro ma maidhe. Donge ma jater. Wacho ni ma yuore manoyudo to gichwanyore giwere. Koro Nerea, luwo kitwa gi timwa. Ng'at mane osewuok oko ni tero dhako, ne kawo dhako mondo mi ochop chike ma chuore nochopone te. Ok iring iweye diere. Manyiso ni koro onge ter mane nitiere kanyo. Ne en chodruok. Mano ne jachode. Samoro be momiyo gichwanyore gi nyakoni. Nikech ma nyako ineno ka samoro en ng'ama digni koro timo gik moko piyo piyo. En odwa mana ni mondo en osik mana ni en jachode mana mongenyo, ochalo paka kata ochalo tula nyongoro. En wang'e mongenyo. To ok gima onego bed ni otimo kaka ng'ama dichuo onge. Tame. Ng'ama dhako ok nyal goyo tado mar ot. Ok inyal goyo tado mar ot. Ka dalani noket mise gi dichuo, nyaka tiek mana gimoro amora kanyo. Sama iloko ot mostly, dhoot keto dhoot mar ot kata ng'ama kunyo yiend dhoot en dichuo dhako ok tim tado osuri tinde waluongo ni tado lakini jaluo luongo ni osuri osuch ot ng'ama keto en dichuo dhako ok oyiene keto tado maket lo maket kulu be kata ka ok oidho ok onyal goyo tado no kende ka dichuo onge mano ot magumo Koro ere kaka idok ni dhakoni odog omany ng'at cha koso omany ng'a chielo? Koro ng'ama chielo onyalo manyo but koro ing'eni koro mae to koro en eh, ng'ama ok noketo mise ma dalani. Dalani achiel bende ok bed gi ka ng'acha pod ngima pok notho to gichak ikel kendo dichuo moro kendo. To koweya ka dichuo cha oweya kaka nowe mamani. Koro kane giwere kamaendi to koro onyalo kelo ng'ato mano dichuo koro ok chak duog kendo e dalani. En wach ne orumo ma kaka odhi no osonga songa kodhi modhi modhi nikech kochako oduogo ka to ochako oduodo mamani. Ng'ama biro donjo kae be nyaka mamani nyis adier ni gima ne timre ne en kama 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 mae kama wantie gadier moriere tir. Nikech joter gi eki siko mier. Siko mier nitie moko maricho malich. Koro idwa wacho ni ng'ani owe dalani nikech odwa siko mamani. Eh, onyalo siki. Donge koro mamani koro okwamo. Otimo ni enyali. Ah, koro goye tado no. To mamani donge doyud ng'ato chak gone tado. Ema wacho ni koro oyud ng'ama chielo no. Biro gone tado yore machielo. Eh. Eh, kose go kose gone ka. Yore ma koro timo ni anyali cha kik chak duog kendo. En kaka koro odhi no. En odhi adhiya. Mak mana mar ng'e ni dholuo wacho ni ma dalane. Iwinjo? Ma dala ng'ani. To kare dichuo be kosego dalane to kun. Nikech nene ni okun. Eh, achalo ng'ama okun. To ka en kowacho ni yuore, nokawo yuore machal nade? Kikawo yuori manie ot hie, ok nyal timoni gima chal kamano. Mon masani bende olokre gimoro nono. Ni bende entie gi moro ma handsome moyudo, Koro, mochopogo. koro apenji, apenji. Ka yuore ni onge to tim nang'o? Yuore mane? In miwacho ni ma ne yuore. To weye. To ok ogo tado. Odwa go tado. Then iwacho ni odni to mana mar ng'atno nikech ema nochako foundation. Dalani. Dalani. Koro mamani otim nang'o nikech yuore nitie to oseweyo. Ochako omany Kwano wuon maber, odni. kwano maber en ni kunyalo duogore gi bwana cha. Iwinjo? Bi kama awaye jogore gi lak. Nyalo bet. To be onge gima tek mok losi ka ji oloso. Muma wacho ni all things are possible. Mama wacho mana kore, ok wang'e gimomiyo ng'ani bende otamo ng'wech moa. Koro kane wanyalo winjo siganani maber, to wanyalo ng'ado bura ni achiel kachiel mayot. But as it is, the first option ma mama ni nitiere godo, otem ane reconcile gi bwana cha. Nikech bwana cha mano keto mise mar dalani mano wuok godo. Ng'ano nyalo siko dalano. Ng'ano nyalo kata ng'ano nyalo kata biro timo mahundu ne ng'ama ochako okelo kani kendo. Mabi machwer remo e dalani ni matim gik matura e dalani. Nikech samoro mirima manitie. Koro dogo hoye. Koro ihoya hoya. Mondo duogo gone tado. Joma joma mon sama iyudo ng'ato ma oyie timoni gigi, umri auma kuome, samoro orachni kendo jogendi bok yore machal gi chuori. Donge samoro ng'ani ema no withdraw ko mama ne oriembe. For what reasons? There must be a reason. Samoro mamani obende wiye ng'ado. Obende moro ma Ikoni mafuta ringo to ndika mogik kwame. Eh, bende bende iyudo ka samoro ema motambi wiye olengre ma en nyar korgi ma ok ok ikelne. Ilo chwora gang'o chwora manche iko. Be ok owajre. Eh, in to ilo chwora gang'o? Ti ma koro kinyis ng'ato. Koro iumori malosni gigi te. Ai make sure ni ng'ani endi kata ka wuok ka. Tisewe maber. Eh, tisewe maber. Yani ka Mondo chieng' mi moro gweth oweyo. oduogi. To jogi bende samoro nyuolo ga nyaka nyithindo. Mang'eny. Koro konyuolo nyathi mowe ka. Nere gini koro tek. Nyaka Eh, koro nyathi en dhi bedo maluong' Eh, nyinge. nyathi dhi bedo maduong' dhi bedo maluonge nyinge ma wuod ng'ane. Koro miyo kaendi en kama ng'ama dhako nyaka horega. Ma pache ti mos. Eh, ma pachi ti mos. Rach to rach nindi nikech samoro igombo ni owuogni piyo piyo. Samoro okia rwakre kaka chuori ne rwakre. Samoro ok en staff kaka chuori ne staff. Samoro be ok omiyi pesa in mimiye. Samoro be ok omiyi pesa in mimiye. But for the sake of your kids gi future margi. Tem ihoye. Nind piny. Ibed ng'ama ofuwo. Play cool but don't be the fool. Mondo mi ikadh kuondegi. Kisekadho kuondegi, koro bas. Koro ok rach. To itemo ni bende kik ubed gi differences matek ahinya. Nikech ng'ama dichuo kata mana in be ing'e ni ng'ama dichuo nyalo kuong'o dala kendo nyalo gwedho dala. Mondo ing'e ni ok gwedh ga ji. Mon ok gwedh ga ji. Ng'ama dichuo ne ema gwedho kata nyalo kuong'o dala ma dala rum pep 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 pep. Tim dala sasa kind ndalo kucha nitie moro maneno mane Motieko te. motieko dala molor rangach. Niwacho. Kane owuok ma oa e ot malo nereya ka iye owang' modhi ot kamwalo monindo e kitanda wuoyi gi chiege mokawo lero mane ogoye gi mama cha malo moluoko wiye dapi mar pi ka ot mwalo olor rangach. Owacho ni sama idil gi jogi you must be very careful. Nyaka ng'ama ne innocent. Nyaka ng'ama nyaka joma ne innocent Odonjo mane e onge. gini te. Te nyaka mondi wuoyi orumo yote. Omiyo en kaka ma very delicate. To joma mon masani oketo ni en samoro en ok ng'ani ng'ama class mapiny ok onego bed ni iloso ne. To ka ng'ani ne klas mapiny to muda ni te ma gisedago ma gigero ot ni. Ne ok one klas ni. Sama koro Nyasaye okelo ot maduong' ni. Ema koro inene. Ema koro inene. Koro odwa go tado koro kwamo. Samoro mama jeuri. Koro koro jeuri chien ogone tado. Koro cham na ujeuri ne oge tate no. To ng'ama dhako kamoro amora ma intiere kik item ni hauri ni idwa goyo tado mar ot. Kik igo. Kata mana gamba ot ok inyal tweyo. Kata mana yiende tado no ema ng'ama dhako ok mul. Ot ng'ama dichuo ema chungo. Omiyo ondokea iyo kwa umbali mondo ilos weche ma gin emerging issues mantie around in kod ng'ani mondo mi ichak ilos gini maber. Dala achiel be ok iriwe chwo ariyo. Dala mogo gi ng'ama dichuo ok iriwe chwo ariyo. Ni ma gi ma gi ma. Unless ni macha ni en jakowiny to odar odhi To dala. donge jakowiny donge donge dichuo. En dichuo konyalo bedo ni kodar oonge en odhi. Eh, odok kuma no En odak eh, samoro kata ka ne en ng'ama noa kata mana Kisii. Samoro nobiro kwath. Eh, en kata ng'ane ng'ane kwayo en koro oa. Ineno. Koro ikia thurgi be. Koro ikia thurgi. Mak mana dalane bodong' dalane nyaka chieng'. Makata oonge. Makata oonge. To koro ng'ama obiro bet kani koro boma rito ne dala. Iwinjo? Koro mano e wach manitiere mangima. Omiyo jaber. Kik igo tado. Ok onyal, ok ni kik, ok onyal go tado. Ng'ama dhako ok tong' yien ma igero ne go, mogero go. Ok mata panel matafari od kidi. To koro dhi ong'e ng'e Koro yien. koro wamedo puonjo. Oh. Yien be ok itong' ni igero godo ot. Ng'ama dhako be ok ng'awre e tado ni twe tado. Ng'ama dhako bende ok kuny mise mar dala. Jo jo mon gi bedo mi tich mayot ndi. En obet abeta. Hey, en tich mayot chiemo kende. In in loso mana kaka odwa chiemo. Kwisha tu. Mano kende tij. Koro mano nyiso ni kaendi weche nitie motweyi. To wan kaka joka Ramogi Ajwang' wahero mondo mi walos gimoro. Wan jodak achana. Wadak achana nikech gik mitimogo biro miyo interfere gi nyithindi chieng' moro. To akwayo joma chuo ma bende dhi kawo mon ma chuogi osetho. Go kwano. Kapok irongni. Kapok idhi. Go kwandi mondo ing'i mbele na nyuma. Ni to kama adhiye ni, odhi interfere koda nadi? Family na odhi interfere go nadi? Exactly. To bende adhi manage gini. To bende kadhi kacha, be adhi add value ne jogi. To ka gigi tese koko miyudo ka gigi ok nyal, aye. Ing'e ni value to nyalo add. Nikech onya gedo, onya nyuol kendo. Mano koro value. Eh, To donge en value nikech omedo. Nikech omedo, eh, en omedo mana nyithindo. To ogero ot. Gima temo wacho ni value mi add ni joka kabro ng'iyo to giwacho niya, adieri bed ni wuonwa onge but there's Wan somebody gi mondo- baba. wan gi baba. Mano e gima temo wacho. Baba all round. Oh, koro omedo gi eh, value mar ndhadhu. Eh, yani obed ka gima koro ng'ama ne otho cha. Nitie. Eh, Nitie kata bed ni oonge ji ok nyal romo te, but ineno ka omako kama Nitie duong'. kama ogeng'o. Eh, ogeng'o kama duong' kabisa ng'a dichuo nyalo geng'o chande. Ma dhako ni be kata kawuotho kamoro, ofil ni en chika. To moro ma dhako ema dwa pidhi, idwa mi lewni mirwako, in isiki isembi mana ka diel. Transport. Kia nang'o, lep ng'ani ema idwa rwako ng'ama ng'ama otho ni ema idwa rwako lepe. Ni sama ang' ipogo lewni tipogo ibe ipogi, magi ema iketo kuomi. Useless. An kadhi tero tadhi tero kang'e ni kaendi abire, ni kaendi I want to make a difference. Ma ochal dhako ma koro chiega ma koro akawo. To jaodi ma bende idhi idwa mi kidhi tero ni inyise ni adhi kawo yuora ma ng'ane. Wasebet ka watudore to pok Eh. wadhi nene koro nyaka nyisi. Eh, nyaka inyise. Koro kata guruma bang'i ka simba. Eh, kaka dongo ruma, rrrr, to obiro guruma. To mon machon bende ne biro mana loso gi nyiekeni. Ni kiyie to inyalo konya. Mano chon. Chon, eh, Sani to kiyie. wigi timo waya ma eh. Mobi molos gi nyiekeni. Ma giloso gi ga mbaka aming'a. Ma sama onyiekeni ma ang' no nyis dichuo gi cha ni min ng'ane biro ka taneno kama kama kama. Yani dak achana ma yani joma chon nodak kamano gi luor. Moherore, moherore. Ing'e ni mano luor. Ka dhako wadu biro iri mokwayi gi luor. Mi be ineno ni ma to en nyieki adier. To nikech ji odak e gweng' to un joka ng'ato. Iyudo ka dhako ma samoro ogolo kata chuore. Dhi, dhi, dhi. Dhi mondo imak ne ng'a mama cha kacha ot dhi gore piny kuomi. Wan mibro nyiero kaka joka ng'ane. Okay, ma koyudo ng'at ma jadalagi ka. Dala wach moriere tir ok gik moko ma ji thor sieko go asieka ma kelo ni tisieko gi ma kelo ichalo sieko mantie e imbo cha kelo ni tisieko gi mae kelo ni tisieko gi mae nere atiek Mana chielo kaka Naomi nonyiso chi wuode ni ma jadhodwa. Bed kode. Tiende ni gigi ok ochakre sani. Gigi nochakre kata Nyaka ndalo mag Muma. To mana achana gi oda kaka Nyasaye be dware. To ok ni ma tinde ji timo ma ng'ato chikre ka chikre ka chikre ka odhi bedo gi kijane moko matindo ni ni en six pack. Chuore otho gi kitambi maduong' jaduong' to odhi manyo kijana ma ja six pack. Ero uru kamano joneno mag LTN dak achana hashtag, hashtag dak achana. An an Bishop Nerea Mbewa adwa nago erokamano mapek malich ne ji duto te manyocha oyuoro chokruok. Ne ji duto te mano support chokruok. Ne ji duto te mano biro winjo injili kaachiel kod Apostle Philemon Wachara Ong'any kod wuode ma jabuto kod alo. Nyasaye mondo ogwedhgi gi ji duto te mane oyuoro kaka Bishop Obiero gini nyawe ma yani ji nobiro matanda wuoya. Gosiepena gi jodinde mopogore opogore ok anyal kwano te. Aherou kabisa. Nyasaye ogwedhu, ogwedhu, ogwedhu. To kik ubi nikech chokruok ne nitie. Biuru koro wabed e kundi achiel, kanisa achiel, paro achiel, din achiel, lamo achiel, gweth achiel, injili achiel. Nyasaye mondo ogwedhu kabisa e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Namba na 0720 40 3913. Nyasaye ogwedhi. Erokamano, an abodoko erokamano ahinya ne joduond Luo Makongeni Nairobi. Utimo gima ber, amor gi chokruok maru, Amor gi gima utimo, ukelo oganda joluo mantie Nairobi kae kamoro achiel. Duond Luo Huruma, duond Luo Makongeni, duond Luo ka, Kangemi, duond Luo Kawangware. Chakre uru mondo mi ulos manendo ma en kanyakla mar duond joluo. Gin gi mpango mabeyo malich miwuoro. An nyinga en Nick Okello, we mondo wachak warom kendo e chenro niendi ka owinjore maber ahinya. Mano endo juma manyien, tich ang'wen sama chalo kamaendi, mana gweth kende.